Odong mana juma chiel to tuke mag jogo modak kod ng'ol chakore kaunti ma Bungoma luoro kwa jotugo mag kaunti ma Mombasa ni mar nyaka sani pok giyudo sir mar dhi e piem no makelo kanyakla counties duto 47. Luoro margi en ni wang' ni ka ok gidhi to idhi golgi chutho e piem ma kamano ni mar higa mokalo bende ne ok gitugo nikech ne ok giyudo jogo manoyie sirogi dhi e piem ma kamano. Joja oko ne giler koya e kaunti ma Mombasa. Jotugo mago pitch sitting volleyball Mombasa mitugo kod jogo modak kod ng'ol dhi nyime kod timo orako ka giikore ne piem madhi kelo kanyakla counties duto 47 e kaunti ma Bungoma. Kata kamano, luoro nitiere kind jotugo Mombasa to chutho ni mar nyaka sani pok giyudo sir mabiro miyo gichopo e piem no higani bang' rem chopo higa mokalo. To wasebedo kwa tugo pile to watimo practice wa to kochopo saa dhi ma onego benu wadhi tournaments mag counties to wadong' nikech waonge pesa manyalo tero wa itukego to wawinjo ni pesa to niga tiemi ichiwo ga sport koro wakia ni pesa go dhiga kanye nikech onge chieng' moro manose support wa muwuok muadhi tugo en picha moro marach. Last time nokwadhi higa mokalo cha be nokwadhi koro sani omiwa warning makok wadhi tinyalo idhi golwa yang'ono ituke te. Kaka watemo ywak Mombasa kaen kech county government kuda chip in tuke jo mong'ol gi panda kabisa ke jo mong'ol gi no negisa decide ni ogidwa ni gikwech oko koro gima temo kwayo county government kata madala mawinja ni tugo gi mondo gikaw serious ke jo mong'ol kuda ni sanu kwech oko gidwa ni mondo gitim gimoro. Gikoni gisebedo ka gikale midhieche mopogore mar chopo e hall ma Aga Khan kuma gitime orako to kata kamano gikoni pok gineno ka tend kaunti ma Mombasa e bwo migawo mar tuke wuok oko mar sirogi. Koro wakwani mondo makie badwa mondo tugo ni wasong mbele nikech nitie jowete wa man county moko neno mak lwetgi masani gin nyaka Nigeria gin nyaka US lakini wan onge ng'ama nyalo mako badwa emomineno ka pod wayueyore Mombasa ka nyaka sani. Team jogo miyo sani ng'eng'eni jogo miyo ma last chance masani ka team yoko to bedo disqualified team mar Mombasa ni koro mamiyo ni to watimo matek ma joga nyito oro na barua invitation nyito gioro na chon matimo budget to na tero na Mombasa county maka team oko to jogi biro moral ni tebiro rumo. Giramo ni team no sani ochiek ka gino magirito en mana yudo sir mondo migi kelo kombe Mombasa. Tunakuja kidogo kwa sababu ya changamoto, wengine hawana tikiti, wengine wanatumia tricycle, wengine wanatumia wheelchair. Kama vile unavyoona tulivyokuwa uwanjani, tumejituma vizuri, tumejiandaa. Kata nitie generation mabiro chien kanyo mong'ol mondo gine ni gini nyalo golo ng'ato oko. Ka gineno nuwa be wawuok oko gibende ginyalo timre nade ginyalo joinwa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.